Tuke mag jogo modak kod ng'ol midendo ni Paravoli ne ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa kama jotugo mawuok e kaunti za 13 piem e tugono mar mine kod chuo. Kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa rem mayudo siro mondo timbe mawuok e kaunti 9 yore piemno ma ndalo 4 ma biro rumo chieng' Jumapil. NPM mar tuk jogo modak kod ng'ol midendo ni Paravoli mane ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa kendo kelo kanyakla jotugo mawuok e kaunti 13. E piem mar tuk joma chuo, tim mar kaunti ma Siaya mosebedo jaloch e thuolo mar higni 2 ne odiem gi jotugo mawuok e kaunti ma Kisumu 3-2 e tielo mokwongo. Komachielo, tim mar nyiri mawuok e kaunti ma Uasin Gishu ne odiemo tim mar Nairobi 3 kendo gichako gidiemo tim mar Migori kaunti 3 e tielo mokwongo mag tukego. Men wasemanage mwago tim achiel, that is the defending champs Siaya. Koro we are optimistic. Our main aim is to go to Abuja to represent Kenya club championship. Tulicheza na Kisumu tukawapiga set 3-0. Tukarudi tena tumecheza na Nairobi set 3-0. So mpango yetu ni tunataka tuende World Championship in China. Nairobi wametutoa jasho kidogo ingawaji, lakini pia sisi tumewapeleka si kidogo. Wamezoea kutupiga, lakini this time tulijituma kisasa. No lo wanyoro gi Laikipia to nyiwa be no lo nyoro gi Makueni kasani kendo chako lo gi Migori. Jagoro mar tukego mag Paravoli ne okoni omor gi rang'iny mag tuke manitiere higani. Mchezo wa City Volleyball umeinuka sana. Ilikuwa imeenda chini lakini imeinuka. Ndio hivyo tuko na timu ambayo tunaipeleka World Championship huko China mwezi wa 7. Actually wanaingia kambi mwezi wa 5. Tukimaliza hapa after 2 weeks tunaweka kambi huko Kasarani na we are sure tuko na imani kwamba tutaenda Paralympic Games. Kenya for the first time tutaenda kuwakilisha City Volleyball katika Paralympic Games ambayo itakuwa Los Angeles. Kata kamano, negichwalo ng'ure weche mag sir magikoni ok giyud malong'o gino mane omono timbe mawuok e counties 9 yore tukego mabiro rumo chieng' Jumapil. Tumekuwa na changamoto na counties, especially governors na administrations za county. Tulidhania kwamba devolution ilikuja ikaleta resources karibu kuelewana na pia kufikia ule mtu wa chini. Lakini naona sana wanatenga pesa nyingi kwa vijana, wanafanya vitu vingi wa vijana, lakini wamesahau mlemavu. Challenges mang'eny teknini team nani ng'eny gi wuok gi udi mondo mi gichopi papo grimo okota ahinya nyiso ni ok wariwore kamoro achiel. Koro ng'ato dhi ode ke challenge mar pesa kaka nyito wapango plandwa okotimore kaka nyito dwarore. Well, the challenge we want to go and support from the county government to go support joma wale mawugiendi. Kesa moro wan wajika kamua watima na kepes wakendwa to jomongol gi onego bene government miyo ki support kata county government miyo ki support. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano kuom bedo kodwa mane mokelo e giko mar weche manyien chendo mar Ang'i Chwelo.